Jood bura mawuok e kaunti ma Kisumu koro wuok oko ka kwayo jatend piny William Ruto mondo ogol amuri mar chungo chenro mar keto kembe sukari ma chemelil gi muron e lwet joket mwandu, kata obedo ni en chenro mosetimore kendo kembego osechiw ayanga. Jood burago eko wacho ni chenro noero ne otim apoya kendo thothgi ne ok omi thuolo mar golo pachgi, gino ma giwacho ni dhi ataro mar chik, ka bende gimedo ni ok giping dwaro mar bero kembego. Maeri timore seche ma piny owacho mamalo bende ogolo oboke moyiedhi magoyo bod mar chemelil piny, ka mano en ranyisi ni kembego sani koro osechak taa kod ji giwegi. We had a sugar caucus. We still have the sugar caucus. The point is, these things are being done overnight. I think some of these factories have been handed over the weekend. I don't see what is the rush if everything you're doing is above board. Gimodagi kabisa mugin en process. Gin koro gin gik mogariyo e Kenya ka mwaneno. Nen achiel ne swearing in mar Kibaki 2008. Secrecy gi hari beno timego to giwachi leasing ni. So wakwayo ni mondo time e yo maber maler ma ji neno tek. An kata ng'ato wanyocho nyisa pod ok ayudo thuolo mawuogi jotich nikech onge time. En gimi wacho ni sani to gimitimo titimo kujo kineno ka ginene. Wakoch ni gima suspect gini momiyo wadage kabisa en kaka process bedo hurried. Kambego koro joma nyocho tele kata joko manyocha ni e boards mag kambego wawinjo ni gin bende koro osegolgi, koro boards go onge. Miyo gini otimre haraka, otimre yo mok oriere ma ji duto ng'e gima timore, emomiyo ok wamor kode, ok wadware, wadwano gole oweye mondo chake manyien. Jotelo mawuok